yakla mar jok moyie nikech nitiere gima giyie kuome kata ng'at ma giyie kuome kata puonj moro ma gimako. Emomiyo iyudo ka gima ne timore Kilifi cha gin koro gin gi puonj moro ma giluongo ni mane ratich gi mane gima gigeno to en puonj ma samoro ok oyiengore kuom wach Biblos. Chutho kanise obed mar kanise manyachon kata kanise mag evangelical kata Pentecostal manyocha obiro manyien gi kariwore nyaka kata ministries moko mowuok gi chutho ng'eny gi jaketo msingi gi e muma, yani siro margi bede muma. To iyudo ka koro mar Kilifi ne beto pogre matin nikech koro gin muma ni be ok gi kawainya. Kata kamano kata kanise mokawo muma momako muma kaka puonj ka giyudo puonj gi inyalo yudo ni moko kuom gi be gitiya gi weche ma giyudo muma to giloko mondo timang'o mondo donji kaka gin giwuone ma gidwaro. Kati yudo ka ng'ato kawo kata osomo kamoro achiel ne modhi omako ni Yesu no chango ji. Koro Yesu wano kama ne Yesu odhi osiptal. Koro itidwa dhi osiptal ang'o. Koro yudo ka puonj aina gi miyo ji weyo nono tie muma. Nitiere kata chokruok moko mag oganda ma wanyalo kata kaka kanisa ma samoro chutho gik ma gipuonjo opogore gi puonj mar Kristo kata puonj ma gik ma muma dwaro mondo walu. Emomiyo koro ichikowa kaka jokristo ni nyaka wanon wechegi mana ka Joberea ne nono ndiko. Jomoko ikwero kata ni kik som muma. Koro magi gik ma koro waneno ka emomiyo yudo ka ng'ato nyalo pukore ni opogore kata ganyuola mare. Idhi koro idak kanyo in kendi ni kanisa ni obedo kaka nyuolani. Koro yudo ka mano koro moni yudo nafas mar gomba